Tend piny odhiambo ma kawuono miyo kikete Ramogi TV bro yudo ler network mar jatend piny gi ote ma en godo e giko higani ka oganda donjo higa manyien mar 2026. Matin ni dweche adek nyaka ne kow mane en ogai mar ODM Raila Odinga e kar yweyo mare mogik. Ramogi TV olimo achiel kuom osiepne mangita gi del jaduong' Olango Nyabola e dalane manitiere e gwenge mag Okwiri kata bar Okwiri e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Embaka ma ogoyo kod Ramogi TV, jaduong' Nyabola owacho ni oganda Luo nyaka riwre paro ka bende okwayo jodito mag duond bura mar ODM mondo los kod duol achiel. Millicent Adhiambo nigi ler ewi wachni. Osebedo jamirima kod achiedh nade tok lal mar osiepne. Japuonj Olango Nyabola en achiel kuom jogo mane ma osenindo Raila Amolo Odinga ne winjo pachgi ahinya. Mono ng'amano ika kama goro luonga bud ponyo guno gede bud pithira koro ya. Matin ne dweche adek tok kuyo kod midhiero mane okwako piny mangima kaluwore kod tho mar Raila. Amolo ungluwa negi kom sama jony. Walimo jaduong' Nyabola e dalane mayudore Baro Okwiri e kar chung' od bura ma Bondo. E kindeni weche osebedo maliet e piny Luo ka penjo maduong' osebedo ni bende nitiere ng'ato manyalo rwako wuoche mane Raila oweyo e oganda Luo. Telo mar oganda en gima biro kende. Tige ole gi juogi magole go dak ewi got Ramogi. To gipor na kuom ng'ato gi sama wan go ni Raila chadi tiek dweche adek e losani. E weche siasa, Nyabola nodiro lwete ne weche mosebedo ka fuong'ore ni duond bura mar ODM nyalo barore. Owacho ni ODM pod otegno e bwo tend Dr. Oburu Oginga. Nonyiso joma laro bedo nyangile mar oganda Luo e weche siasa mondo osiem ne jopiny gik magisetimo manyalo miyo gilose lo oganda. Direction mar Luo ok ni nono nikech pod yo oketi e Nyabara. Molo nyadundo ni kuro manyinge moro uluongo n'Oburu. Gima wacho ne jo ODM ang'e Raila. Agreement duto gi weche siasa mane Raila timo manotimo mane poyo Oburu onge. To mathoth to negi timo go Oburu kanyakla. Nyabola nogolo siem ni pogruok malimbo e piny Luo sani nyalo miyo oteku mag siasa mar piny Luo dog piny kochwalo ote makende mar achiel mar oganda. Nowacho magi kosiemo ni riwruoge mag siasa ma Kenya ma Masawa kod hoho mar okak nyalo biro riwore gi mbi mapek e yiero mabiro makaw loch ka joluo okotang'. Ae uru joloka maloka koni, ae uru joloka maloka kocha, ae uru to ka unu pogru ti awachonu ni ng'at ma notigo mondo nobaru to unu bedo masumbni mar joma moko nyaka chieng' Nyasaye noduogo ompi. Kano medo loso e weche mag siasa mag piny Kenya, Nyabola nowacho ni winjruok mar sirikand manywanda broad based en mana mar kinde machuok. Ojiwo ODM mondo tigi thuolo ni e goyo machiemo kaka ginyalo biro siko e piny owacho mondo kik muonygi e lwasi mar siasa. Raila nyong'eyo noseol to nyo dwaro ni wabuor kamoro nyaka 32. Wabuor e odni ema wantie. Wabed jomodembre, wabed joma katindhuno to wasuda ok waywagi kendo wakun. To wang' ni odni kik wawuogie nono ma ok wanyabawae gi teko mar goyo dalawa wawe. Magi wuok e kinde maliet mar siasa. Ogoyo tach e duond bura mar ODM e wi laro telo kod mbi jago ma winjore chiw lai mar siasa ne johera mag duond burano kaachiel kod thuolo margi e sirikand broad based. Nogolo duonde e sama kweth mag jotelo mopogore osebedo kadiro weche koni gi koni kodwaro mondo koro jotelo opar weche magiwacho kendo gigo kwan e wi kaka ginyalo biro bedo e sirikal mar Kenya bang' tho mar Raila Amolo Odinga. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.